Wadonjo weche mag tuke ni Zedeka Ziko Otieno kaachiel gi Michael Nam biro bedo jalup kocha Sinisa Mihic bang' kocha no chako ayanga tije klab mar Gor Mahia FC. Odiochieng' mare mokwongo kaka kocha, Mihic nigi geno ni jotugo mag Kogalo biro puonjore mapiyo kit tugo mare, kosingo ni johera mag klab no ni okombe nyaka gikaw giko season ni. James Opondo miwa ler mar wachni. Bang' keto koke e orak mar dweche auchiel e yor kojolo, kocha manyien mar Gor Mahia Sinisa Mihic nochako ayanga tich mare odiochieng' ma kawuono. Mihic notelo ne Kogalo e orak okinyi ma kawuono e lab ma M-Pesa Foundation ka gitimo ikruok ne tuke adhula lig maduong' pacho ka e kindgi gi klab mar Mathare FC. So much expectation. You know, I'm focused on the process. I'm focused on the training. And on daily basis, you know, and the first game. So I never thinking so far because it's a live process with the players every day. Of course, expectations are good. Gor Mahia nyaka sani omako thuolo mar adek e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pacho ka points auchiel tok klab mar Police FC. Mihic chako tich ka en gi ng'eyo ni johera mag Kogalo biro kelo liet e neno ni klab no okaw kombe margi mar 22. We need energy from them, of course, yes. They need to believe in us. Even we are now in position, yes, third position, but still we are on our way. I say we are like a plane on the air with small turbulence, but we have to arrive to destination. Kata odoko ni kocha no ochako tayo Gor Mahia e kor season, en gi geno ni jotugo ma en godo kaachiel gi mago ma klab no biro nyiewo e kindeni mar nyiewo jotugo biro kwanyo kit tugo mare mapiyo. Bende olero ni oseneno kaka Gor Mahia tugo kendo lokruok ma obiro kelo ok bibedo mathoth. There is a bit tactical things that can be improved. Coordination between the lines, space, rhythm of attacking, you know, not all the time the same rhythm, you know, you need to change rhythm, slow, fast, slow, yes, to be more calm in the especially in the last third, not hurry. E tije mokalo higni ariyo, Mihic ne en jalup kocha e klab mar Al Samia SC mawuok e piny mar Kuwait. Mihic bende osetayo klab mar NK Krivenica, Al-Shabab mawuok e piny mar Kuwait kaachiel gi klab mar Al Fahil SC. Bende osetayo klab mar El Merreikh e higa mar 2009 kaachiel gi klab mar Al Nassr e higa mar 2010. James Opondo, Ramogi TV.